Gavana mar kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga oseyo piny owacho kuom deko ichwalo omenda ne kauntis ma pacho ka gino mawacho ni osekelo ng'ikruok e chenro mag kauntis. Wanga wacho ni moyo omenda maromo siling bilion 100 pok ochwal ne kauntis ka nyaka sani pok gichulo gope mag kauntis ma gisebedo ka giolo moko kuom bengi mondo gichul godo jotije mag kaunti. Osingo ni kauntis oseketo kenge makare mag neno ni oti makare gomenda ma ochwal ne piny owacho go. Ni housing levy manyaka ichul ne jotich. No biro ka chief, gigik mamoko matindo tindo mang'eny. Kaeto kopogore gi mano nitie responsibilities mang'eny ma county nitie go madhiro. King'iyo responsibilities gi pesa mantie otin kabisa. Koro omedore ndio kendo ok wanyal wacho ni rach, gima ber no medore kendo koro next year kwa negotiate to baseline wan go mani malo mopogore gi ma last time. Gima nyalo assure ni pesa mora mora mwayudo wadwa bedo gi chirni counties ng'iyo kaka ginyalo tiyo gi pesa ni e yo makare maonge pesa mora mora mar japiny malal. To gima wakwayo ni pesa ni obi e wang' sa nikech ji ywaknwa contractors obed jotich wachulo mana nikech wakawo loan mwachulo gigo. To debed ni loan onge sani de pok ji ochamo msara kata mamach. Sani wadhi e July to ji de pok ochamo msara mamach. Onge ng'ama dino hero tiyo ne county, lakini gima wakwayo ni pesa obi e wang' sa.